Nelson omolo kwa muke ya muka. Wadwa mulo na matin e weche mag siasa mapacho kae. Mokwongo en wach mar BBI. Mae wach masani Uganda lose kidhi e chiro, kidhi e ute lamo en mana BBI. In kaka jatelo matin ma wiye ler. Bende iparo ni BBI dhi kelo ber moramora ne Uganda mapacho kae? Erokamano. Nyikora mogi wach mar BBI en wach maduong' ma okel ne jopiny mondo mi okel dongruok e gwengewa. BBI nitie gi benefits mang'eny modhi kelo. Mokwongo en wach mar allocation madhi e gwenge mar 35%. Mano dhi kelo dongruok mang'eny nikech kwa ng'iyo chien kacha higni 5 mokalo, kata higni 10 mokalo nyaka ne devolution chakre, kaunti osebet ka nwang'o migawo mar 15, atamalo 15. To mano kwa ng'iyo jotelowa osetemo matek mondo gikony godo piny, but pod nitiere rem mang'eny. Koro chiwo mar migawo mar 35, atamalo 15 ng'eny maber kendo dhi konyo dongruok mopogore opogore. King'iyo weche mag education, especially ECD, odhi konyo mano nyithindo mag nursery, odhi konyo nikech wanyalo gero classrooms mang'eny, advanced classes maber manyalo konyo nyithindwa gi gik mowinjore. Wan kod chichniwa monego bed ni iloso, kech kata kang'iyo kaka ward marwa mar Kabondo West, wan gi chirni mang'eny ma gin e state marach monego bed ni iloso. To allocation no kobiro mar 35% dhi konyo yore mang'eny. Chiro mar Misambi, chiro mar Karota, chiro mar Kadongo kod chiro mar Ramba. Mago kuonde ma inyalo losi kaponi wanwang'o allocation mang'eny mar pesa. Another gimoro kendo ma wadhi nwang'o maber kowuok kuom wach mar BBI en weche mag yudhe. Yudhe nitie gi chandruok mang'eny, to kwa nwang'o weche mag BBI wan kod tax holiday ma en 7 years. Kendo yawuoto kod nyiminewa madhi e skunde mag mbalariany gin kod thuolo mar bedo mar chako chudo hola magikawo seche magidhi e university milongo ni HELB. Gin kod 4 years ma ok ginyal seche ma pok ginwang'o tich, ginyalo nwang'o thuolo nero mar dongruok ka gimanyo yo ma ginyalo chako chulo godo loan magikawo ir sirikal. Ka iloso mana ewi medruok ewi omenda midhi miyo counties mapacho kae nyaka atamalo 35. Jolony weche mag ohala osebedo ka wacho, kata josiasa mamoko osebedo ka wacho ni kata matin mwan kod atamalo 15 ma imiyo wagoni emotamowa tiyo kodo maber. Itiyo mna kode e yore mag mibadhi ma oganda ma japiny ok yud dongruok. Iparo ni medo pinyowacho mag counties omenda dhi medo weche mag mibadhi e counties magwa kose? Erokamano kuom penjono. Gima anyalo temo wacho ni mibadhi osebet ka hinyowa kuonde mang'eny. To mano wuok nikech luwore gi jotelo ma wayiero mondo mi okaw telo e gwengewa. Kapok wagoyo peksen ma wang'eyo ni ng'ama wayiero mondo mi okaw migawo otelnwa yore moko mopogore opogore, onego bed ni wang'eyo ni en jatelo ma timne chal nade kor gweng'. To kendo jogweng' bende onego bed ni gikawo time mar ng'iyo ni ng'ama giyiero ni en ng'ama chal nade, background ne chal nade e yore mag rito mwandu mag jopiny. Wan kod bodies mag sirikal madongo machalo kaka EACC mamako jok ma kwalo pes mag jopiny. En hero mara kaponi jopiny nyalo kawo pati kech ng'ato yiene mondo mi okaw report kaponi oneno ka jatelo moro tiyo marach. Pesa no kobiro, an gadier ni kawayiero jotelo makare manyalo tiyo ne jopiny gadiera, onyalo konyo yore mang'eny. To mano biro bedo mana kwa wanyalo achieve mano ka wayiero jotelo man kod integrity maber e piny Kenya. Kapod waloso mana e wach mar devolution, ogai mar ODM Raila Odinga e jatelo mane okedo ne devolution e penchik mar 2010. Kata kamano,
counties magwa makaluo emiwacho ni odok chien kata ni chien e weche mag dongruok kipimo kod counties mamoko. Wanyalo tiyo kod county ma Makueni. En kamotuo to gisegoyo okang' mamalo nyaka ne piny owacho mar devolution kata kor gwenge kete constitution magwa. Ang' momiyo counties magwa makaluo emodok chien e weche mag dongruok to ogai mar ODM Raila Odinga mabende wuok e counties magwa makaluo Nyanza ema nokedo ne devolution e katiba. Shida ni kanye? Mokwongo onego bedni wagone jatelowa maduong', ogai maduong', jaduong' Raila Amolo Odinga kuom kelo chenro mar devolution e Kenya mangima. Waseneno counties mang'eny kaka michiwo mar mfano mar Makueni ka gi make steps mang'eny e weche mag dongruok. En lit nikech king'iyo county mag Luo Nyanza wan chien e yor mag dongruok nikech weche ma thothne wang'eyo. Jotelo magwa aparo ni gibedo gi mentality moro ni baba nokelo county watimo nade. Jatho moro norugo wero ni baba okelo county wayako. Jomoko modonjo nyalo bet gi mentality mar onge ng'ama biro penja ka ok atimo ma. But an kwayo mara en ni jopiny onego bed ni kawo patik mar question jotendwa. Kata ka gibire podium ne giwuoyo, penj gi ni to ndara ni pok olos nang'o. Hospital waonge go ka, yedhe waonge godo. Factory wa othote, pesa bire county. Ang'o miyo ok nyal tim gima. But mano luwore bende nikech jotelo moyier mondo mi oti kodgi kaka mag governors wa, MCAs wa moyier, samoro onge gi duol ahinya mar penjo gik makamago. Koro en mana kwayo mondo mi jopiny okaw chenro margi kiwegi, mondo mi gi demand service delivery. King'iyo counties mamoko wan gi public participation ma jopiny nyaka bedie ka giwacho ni wan karwa ka ma gima modo ni mondo tim nade tim. To my duration ma wamiyo mondo mi tim godo project nieri. En patik monego bed ni jopiny kaw mondo mi o demand service delivery. Kailos about public participation. Maen gima ne oneno ayanga e counties magwa ma Luo Nyanza. County ma Siaya ka wachako kodo. Ne gipodho bill mar BBI godiochieng' achiel. Jolony weche mag siasa ne oseyo county assembly ma Siaya kuom puodho bill mar BBI ma ok gitero ne oganda mondo ogolie pachgi. Iparo ni ang' momiyo county mag Luo